E kaunti ma Kisumu, George Mbuta, intiere kanyo e kaunti ma Kisumu kendo in gi thuolo mathoth ahinya mag loso gi jodak e kaunti ma Kisumu. Gichung' mari bende mar siasa. Ing'e kar dak ma Manyata kaka ochal. Masira ma kama kano wuok odiochieng' manyoro, ang'e ni sigana po nono uyude ka untiere e kaunti ma Nyamira. Ni bedo kod paro machal nade, temo maru kata bedo machiegni kod migawono mochung' ne arita kata obila. Ka gima kama timore e alwora ma Kisumu. Obila mane nitiere leave, mano mana GSU, ochuo gi pala motho, kendo jal machielo yudo hinyruok maduong' ahinya. Paro mapiyo ewi mano kapok waloko twak wadhi kamachielo. Erokamano, mokwongo atimo mos mara makende ne owadwa manowito ngimane kanochuo pala Manyata. This is our son. It's not just a police officer, he's our son and we know him physically and ngat no ma kanyondike police. I think in Kisumu we need to enhance security because challenges mawantie godo Kisumu, the bigger part in Kisumu West and part of Kisumu East. Actually, we've already done some meeting with the local administration headed by the RC and the county commissioner and the county commandant. Nitiere changes moko mwadwaro and we need to we add more police, especially a place like Dago. Oda no med more officers kanyo. Ragumo ne wasaya police station ma wantie gi enough officers. And then a part of Manyata tie kamiluongo ni Magadi. Magadi kanya wan mondo wakete police station. No? Already we've identified a land and wadwa ni mondo police station obede kanyo. Kiweyo Manyata kanyo nitie kamiluongo ni Jamilo. Kiwuok Nyamasaria police station kidhi gi ndara no nyaka lando uko. Yo makoro chomo Chiga to moro chomo Kibos. Kanyo be we already identify a land and we want to put a police station. And more so, we need to have a talk with our youths, our people, and the police and the provincial administration. Kini nyalo mana timore kwa bedo gi engagement with our people. Gima ng'eyo ni kuom ndalo mokadho go wasewito ngima police madhi ne 8. Nitiere karibu 5 police officers mawito ngimagi Kisumu West. Nyaka inspector of police ne waiko Riyadh. Mano beno negi. Because of the issue of insecurity to end something we are tackling at the moment. And it has to be all inclusive. Let us talk it freely. And when you see that your neighbor is attacked or you see something that is unusual, I think we need to bring our heads together to make it a better society for all of us to prosper. Erokamano. Kisumu en marwa mokwabi wacho ni police joma richo. We need them. And when dwaro ni mondo bed gi puonj to gi twak kindwa to gi obila. Remember, security start with you. You never something and then you bring it up. Tatimo mos mara makende ne owadwa manyawito ngima mare at 25 years. Kendo Nyasaye mondo oket chunye kamokwe. Lal mar ngima mare mondo enhance security in Manyata and Kisumu East constituency to Kisumu West.
aparo ni mane kama wachomo kendo kama wadhi. Erokamano ahinya George Mbuta. An aduogo iri kanyo e sigana machielo mabende wadabiro godo kar kae. To nyaka Ramogi jogo wadaloko tanga.